Jopur ma bende nitiere Ahero irrigation scheme koro jiwo piny owacho kanyakla kod joket mwandu giwegi mondo omed negi masinde mag rego ochele. Kotelnegi kod Paul Asada Ojina, jopurgo eko owacho ni mondo jopur oyud yuto makare, onego gibed kod masinde makare mabiro miyo gi chiro bedonegi e yorno ero ma owinjore kendo giyudo yuto bende mowinjore. Kolose wi wach makamano ero, coordinator ma Nyanza National Irrigation Scheme Migosi Joel Tanui osiro wachno ero kolero ni irrigation scheme no ero wacho ni mondo ochopi agenda 4 mag piny owacho. Pur makamano ero nyaka ting' malo, kowacho ni okang' makamano ero bende biro konyo ngima jopur ochele to koda ka chogo tije ne oganda mathoth mayudore e kor gwenge ma ipure ochele maero kono ero. To gimwalak en machine ma rego koro tin, capacity morego tin, by then osebudho ka otiyo, koro ing'eni en gi breakdown mang'eny. Koro kwasedhi maber nikech ikelogi tikawogi to middlemen mabiro kaka jo Uganda gikawo to piny manolor kuom corona omiyo osedok chien nikech onge customer manyo biro kawo mchele. Koro gisani to jogo biro kendo gikawe gi low price ma pod ok ber ahinya kaluwore gi nengo gik moko ni malo sani. Ok wadhi maber nikech nengo fertilizer ni malo to gichiwo siling 34 per kilo. Mamano pod jopur onge ber moyudo. Koro akwama sirikal kaber to giduogno jo KNTC to maduong' ni gimiwa masin manyalo rego capacity mar michele nikech scheme ka opur te onge kamodong'. Ma wadwani mondo masinde ma kokel kaka ne gipromiswa to wanyalo dhi maber. En japur okel michele to mo to pim to rege to chule to kaber to giket pesa ka makaber to pesa no atero michele tamoyo tipimo kata poko rege timiya mondo atigo tijega. County is still very huge. Currently in the whole of Kenya, the highest potential for irrigation so far lies within the Nyanza region, the Lake Victoria belt. So we have a target that in the next 2 years we want to bring on board another 20,000 acres of land under irrigation, and this will depend on the completion of the Korusoin Dam, multipurpose dam, which will now give water to the region for irrigation purposes. This region is highly blessed with very good soils. It has abundant water supply, it has human resource capacity, and therefore the government is now able to invest in the capital and human capital and also infrastructure support to the region to be able to realize the potential for irrigation in the region. So we are talking of actually in the next 2 years being close to 30,000 acres under irrigation within Kisumu County alone. Actually, I want to say what you've seen us achieve has not also come easy. There are challenges associated with working with communities across all the regions. And one of the biggest challenges is when it comes to compensation for infrastructure development. It takes a lot of time training the communities, capacity building them to own some of the projects that we are implementing. One of the biggest challenges we faced in Lower Kuja, that's in Migori County, is the issue of compensation. The residents of Lower Kuja demanded that they be compensated for canals or to give way leave for construction of canals. And that one gave us a big challenge because the money we had was meant for infrastructure development. So if you have to divert that money to compensate the residents, it technically means you will not be able to execute infrastructure